mtumba pod ni malo. Mtumba pod ni mbele. Competition. Lavender miwa pachin bende. Ne mtumba pod ni mbele kipimo gi manyien go. Mtumba ni mbele ni wache king'iyo lewni manyien sani ma mikelo mondo wapiem go quality gi ok be. Iyudo ka sani law manyien iuso bei ma piny kam 350. Iyudo ka dress marinda iuso 350. Kaka nomed VAT, adiere ni kaka nomed VAT, nomed tax mar VAT e mtumba, nomedo bech mtumba. Ma samoro kiyudo ng'ate duka, ubiro nyiewo law, tigone law 1,000 kata 1,200, mane range ma use. Iyudo ka en uncomfortable. To penji ni kwani ingo nyaka law bei, ingo nyaka bech lewni law manyien. Tinyise ni quality. Ineno sama itimo wand mtumba to mos ipuonjri fabrics, ipuonjri material ma budho, ma last. En chal lesson. Chal ka gima intie school. Sami timo gini ipuonjri kendi mos maonge ng'ama puonji. Niwach samoro uso ne ng'ato gimoro to material no odogo complain koso biro maybe odogo appreciate material. Koro mos kitimo wand mtumba ti you learn a lot. Law maduka to has been a challenge. Adwa wacha dir Kisumu ka law manyien miyo mtumba stress. Kaka nomedo bech VAT ma mtumba. Koro an kaka Lavender gimatemo gatimo atemo ni accommodate kila ng'ato ma gi bei ma ginyalo afford. Koro akaw lewni sampulity, akaw camera, first camera, second camera, third to akaw. Koro akaw a balance, adwa ni ayuda profit margin matis. Adwa na ayuda profit matis to moto na mar uso law en ga adwaro ni customer no bed smart and very comfortable. Maro ken ga about pesa sana ni kura keto pesa mbele. Mano kata ka inya yudo customer na chel gibonyisi adier. Ano ken ga about pesa. Okay exaggerate ga bei mar law. Aketo ga bei law manya afford ni wach ngima tek, piny tek. Stiff competition be wan go lewni manyien. An auso patels. Patels roundabout oko mar Jalaram Hospital. Ndarano kichako tung chakre United Mall to Kibuye en lewni manyien. Ngama collection, nani collection. Gin lewni manyien to bech gi yot. Koro samidwa gone ng'ato bei matek mamalo to wuotha 2 minutes. Dakika 2 to ene next containers. Odhi nyiewo law manyien. Koro law manyien to has been a challenge in as much as kata ka mtumba quality to unique to economy adiera en niya economy okethre. Kipenjo kata customer ni ilal tinde ok nyiewo de somsi na venda abo nyiewo chiemo kosa nyiewo law waboro karwaka makaka mati. Mano kaka samoro giduoki ni sani to podo tek piny to tek adier. Kwanza jok mondik tich kaka ing'ado pesa. Gisani ing'ado pesa watedo matis. Koro modong matis wanyiewo nego nyithindo mkati. Gihero ga luongo nying mkati. Anto adwa wacho adier ka compare 5 higa bich mokalo gisani ngima tek, piny tek, mtumba osabedo thoroughly affected. Maka jo mtumba nyari uregi kwa sirkal mondo duokna VAT no piny mondo chien kata piny gi revise kaka ginyal do something about the VAT mane gimedo to from 8% to 24. Mondo mtumbo bed affordable to import mondo wan jo uso waduok ne ji bei piny matis mondo gimbe gi afford rwakre gibed ka gindisre. Mana hinya Lavender. Yena penji ni to ayro kaki wacho ni okimeja on yudo pesa ting'iyo ni ng'ato smart. Ang'o madhi miyo in kaka ja ohala ibed kod paro ni kayudre ni wacho gabine ni cham matin to pile. Ere gima dhi miyo ibed kod paro makama kayudre ni yudo ka jomoko samoro wacho ni kaka na wero adhi mana use gi nengo mamalo mondo an bende ayud pesa na inti wacho ni samoro idwoko nyaka piny kalore bende gi ng'iyo ni jirende ni samoro uso mayot to gin manyien.
Ang'o maketi kaka ja ohala bedo gi paro ma kama Lavender? Jiwero ka wacho ni Lavender ni tibri mana kokuyu. Tangisoge ni acham matis pile madhi ng'wech. Dan keto achiel tibudhogo to ihobe imalo. Kagima idwa kawo law achiel igoyer go gorofa. Koro kikawo akili mar chamo matis, ibet fair tiyudo a lot of customer. Iyudo ka ji mang'eny biro nyiewi niwach ging'e ni bechi en friendly. En pocket friendly. An sana ka customer na en japuonj 60%. Tinyo ka kiwalo gi jopuonje ni jopuonje gin maskini. An koro maskini maji wacho ga ni walimu hawana pesa, mane customer na. I am built and protected nyaka sani gini wach mwalimu. Mwalimu en customer na maduong' ahinya e Kisumu kae. Alafu percentage modong 40 no to jok moko, but mwalimu ema percentage. To mwalimu mapato ne tis to odwa nondis to nyaka ondis ni wach odhi chung mbele nyithindo. Koro nyaka make sure ni oyudo official ma smart gi budget ne. Kae to be nyaka ondis rapile. An mtumba auso makoro olokre en love affair. It's love. It's something a hero timo from my heart. Samoro yudo kata profit mar 200 300. Samoro kata 100. To aonge go gi shida. Ana wacho ga ni onge gorofa mapoda gero. Abo chama matis to amor customer. Maka kinyo dugo tanyisa ni Leuni to na waro kama ukanya uso ni kaka na uso ni nyoro. Mang ni meda. To wayudo ka wawinjre. There's that mutual understanding ni wach oneno gima atimone ni wach ka nyoro na kao ne bei matindo kawuono nyise ni mato pesa bei dhi meda ni wach na ware kamae. Koro loso osiep gi winjruok kinda gi customer. Erokamano ahinya Lavender. Kapok aduoge studio kae ni wacho ni chako uso ka in jahigni 18 king'eyo kinde machon to gi nyaka sani. Ang'o gini mose lokore sekta ni nyaka ni chako uso mtumba nyaka sani Lavender, kipimo gi kinde mane chako use? Sani wang'eny. Wapong' wang'eny industry ni obedo saturated. To social media oendelea konyo uso omedre. Kila ng'ato nitie social media, TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp, jiodich. Chon chanwa uso law maonge kata go picha. Niyudo ka ng'ato wuotha to manyo law. Then higa moko mokalo wachako tiyo gi WhatsApp, wago picha, wadonje Facebook groups, wapost. Sani market mar jok ma uso mtumba omedre. Ndalo cha nwakwandre. Kani dwaro higni 10 mokalo nwakwane jok mane uso mtumba Kisumu ka, especially sana Marinda. Ne wakwandre. Sani koro to opong' to okanya control gima ng'ato dwa timo. Gima tek nyithindo ma kijende nyiri matiso osomo to gionge tich. Koro give venture into gimanya generate ne gimanya miyo gi income, gimbe giyud gir gimoro. Opong' but by the end of the day Kisumu ka one vetu. I would proudly say ni I'm one of those people. To asa train nyithindo mang'eny manyiri. An ki yude chiro tibo yude kata gi nyiri 10 maluwo toka. Ma somo kaka timo gi puonjre gi ng'eyo material, amiyo gi second, angiso gi kaka onego gi tim. Kamano. Koro sani to kwa ng'iyo higni mokalo gi masani nitie tofauti mang'eny from marketing to pricing, bei, to kaka jitimo gigegi, alafu sani be ka marach giketho mtumba. Sani yawa Leuni to sana mang'eny samoro yuda ka bel nyieno wuok loka to tinga yugi kabisa. Koro en challenge sana ananeno nega jok ma uso bells
uruma. Jok mayawonwa bel uruma. An ago kamera. An strictly ago kamera. Achiel kachiel ema nyiewoga bel Mombasa, Tuda, tayoro na gari, tabiro tayawo kenda. Sama aneno ka label no ber. Bels wadhi gi labels. But tofauti to nitie maduong' gini 5 kata 10 manokalo manachako use chon, cause I'm 14 years old in business. Erokamano ahinya Lavender. Stacy, pogruok